ni gige ne itimo. E siasa wan gi gimiluongo ni attack dogs, gugini makechoni. Koro ntiere information ma kaka ker onego bed ni o maintain, ok onego bed ni odhi e level madwa chako wacho. Giking'e ni e siasa nyalo tamgi kaka propaganda kata chuodho mar wach. En ok onego bed ni owacho mage dhoge kobedo piny ko address jopiny, jo Kenya te. Onego bed ni en sama ne obedo kachacha to nowacho ni adwa biro, jo Nyeri adhi timo numa, jo Nyandarua adhi timo numa, jo Kirinyaga adhi timo numa, Kiambu udhi neno ma. Koro mane presidential agenda, wadhi biro to mane kaka wuodhno dhi bedo, to anyalo kawo opinions we gik mamoko. Koro kosewacho mano, to kawo ng'ate ma engineer ne mkarabati. Emane chako wacho ni ng'atu ni en nodwaro 10 billion tok miye. Nikech nodwa blackmail wa gi 10 billion mondo miye mondo ji odhi ocham, lakini kero wamua ni kaku winjo landu nu program ne 10 billion afadhali okele ne project. Koro mane kaka nonego bed notime, to en owuon kodwa wuok to landa kaka notimore, kaka notimo, to mano kanyo nya timo makosa bila ni duoki e makosa ne mokwongo. Kako osebedo ko handle rigiji, osebedo ko handle le mokrie ahinya. Nikech an nachako ng'e rigiji chon, ok ni personally, but an nachako winje chon matin. Aparo ni gimoro 2013 kapok odonje od bura. An nachako winje gimoro 2013 ka ji ochomo 2017. Rigiji ne en ng'at ma owadgi Nderitu Gachagua ne governor. To kaka notimore gi ji e kaunti ma Nyeri ne en kamano. Ntiere kata ndalo moko nomako jafwambo moro mogo kabisa ka ni winjo niluongo ni Martha Miano. To sechegi en mano owadgi governor. To no winjore kuro moingo kata governor owuon. To ne en ng'at moro ma kindika gimoro ne dongi winjo ko ywak ni rigiji ne dhi ni Tumbi nondiko gini ang'o. Ne en ng'at ma Facebook post ka ne ndika ni gin abductions gi chalo ka gima nochakore chon Nyeri gi kochacha. Kech ji nigoyo kono nogika ma onge ng'ata mane nyalo wuoyo kuome negatively. Makata mana seche ma koro wadgi notho ka koro ji dwago kwan ni to ji chomo kom mar governor. En achiel kuom jok manilieko. Lakini kaluwore gi liet mar gik manosebedo ka timore seche manoran sirkancha, nokone ni in kitemo kae to gini ok dhi maber. Ema miyo nodonje bunge. To kaka wang'eyo historia mar Kenya, ok awach ni experience ochuna ahinya. But kom maliet machalo kaka jalup ker, ok inyal kawo ng'at mano serve tam achiel mbunge kasto iniseketa keta jalup ker. Manga makata mana constituency ne audit pok kata kuwuok. Nikech by then yudo kata ka audit pok kuwuok, by the time mano bedo nominated deputy president. Koro ikawo ng'at moro ma onge gi experience kaka idil gi ji. Nikech siasa onegi bed ng'at ma nigi thick skin. Ok inyal bede siasa ka in ko yanyi matin to iyo wang' isekecho. Kopenji penjo matin ka ng'ato wacho ni ikwalo CDF kar mondo ilerne to inise make. Koro magi gik makosa manotimo, nokong'iyo karakter mar ng'at modil godo. Emomineno ka ng'ani en gi blackmail, osechako biro to wacho ni adhi meki one term president kokimiya pesa. Dine otim scrutiny ne chon. Mong'e ni nonego bed ni oyude ng'at moro mabet nigi experience e mlima kanyo, nikech ne ging'eny. Jogene motelo iwacho ni ne en Rigathi Gachagua gi Kithure Kindiki. Mabende wacho ni kinde mabende ni manyo ne jalupne. Kano luto mbulu, Kithure Kindiki noyudo kura 27. Rigathi noyudo mana kura 3 to pod nokawe akawa. Emomiyo wacho ni makosa ne manochako yware godo chon. Kore ma pod omede ameda nikech nonego kawe ng'ato kaka Kindiki mane bet nyalo winjo gimoro. En maniembe ka nogo kwande gi sechego. Ka nokawo Kithure Kindiki to chal ka gima kura mar mlima nok gidhi yudote. Koro mano be kwan manyaka nogo gi sechego. Maparo ni mane daila machielo mo odhi chako bedo godo yiero mwachomon. Ok apar ko dhi yudo kura mar mlima ka en gi Kindiki no. Manyiso ni Kindiki nyaka ang' odhi ogole kaka deputy moloke gi ng'at machielo makuche nyalo kelo gimoro manyalo miyo ji doge state house. Tingene kin kudholo mosekalo bende Rigathi Gachagua